Roma kamane ke chogai mar Azimio ra ledin geno la bange ka koro duogo gi romo mano mar ODM jokanyo margi romo diching makinya Chungwa House. Dan Raila romo no dan luongo mondo a discipline gimanya luongo ni errant members. Jalango, Ojienda, Abuor, Basaris joma chal kamano. Mane gimanya timo. But oka par ni ntiere ng'ato e ODM manyalo chungne ODM kaka Raila osechungne ODM over the years. Jomoko ma koro dwa mbesore kaka Joho ginego eko, mago joma bedo ga mana but Raila sama gidwaro something. Kane Raila lose 2022, nokineno Joho for a very long time but Raila. Noringo we. Koro akia kata gimamiyo Raila nyalo wacho ni oromo. Joho koromo. Ongo persuasion politically. Mago to koro jo ODM ma borach ko sinja kanyo mar ODM ni bedni member ODM akanyo eno team analysis but gima wacho ni en adieri kibi in some parts of this country ipenjo ng'ato konye Joho apa ni giminyalo nyi godo Joho en ndalo mane US o petition Kenyan parliament mondo bed extradited nikech uso hard drugs cocaine gi heroin gini mane gimomiyo ginye Joho ok ginye Joho as someone who stands for anything. To ginge kata mana kaka governor ma Mombasa mosetieko terms ariyo. Kapar ka gingeyo nikech gimane manotimo momiyo bed ni manyalo miyo mondo bed no nye onge. Yeah.